kuleta maziwa. Amefanya vibaya ama amefanya vizuri? Kapod wan mana e kaunti ma Kisii, familia moro e gweng' ma Kiamamundu, Nyaribari Chache e kaunti ma Kisii ywago ratichgi tok wuodgi go kod jarit lande moro ni wiera ni en jakuo e aluora ma gikumo. Kevin Nyamweya wacho ni nodhi duong'o dhoot mano mar osiepne mowacho ni ne rik onge e sechego. Tema nochak luonge ni jakuo kendo goye nyamin anega. Anyuola mare nogo lipot e stesend obila ka bende rawerano noyudo hinyruok maricho. Ruoth ma Kiamamundu, John Odande, oyango wachni kolero ni nonro osechak tim. Sasa mi mtoto wangu hajawahi ibia mtu. Mtoto wangu ni mwanafunzi, amefanya form 4 this year, last year. Sasa mimi ninaomba haki ya mtoto wangu itendeke. Sijaona tangu siku hiyo hata step yoyote yenye imechukuliwa. Ninaomba haki kwa mtoto wangu. Tunapiga asanti kwa yule chief ambaye alireact within time akasaidia uhai wa mtoto, lakini tunaomba serikali, more particularly the county command of Kisii, hawa jamaa wote ambao walikuwa wanashirikiana kuchapa huyo kijana wakuwa arrested na wakuwa charged in a court of law. Akaanza kutoa marafiki zake kwa ploti, wakaanza kunichapa na makebo na panga, wakisema mimi ni mwizi. Hao wote wakashikwa, wafunzwe adabu kwa sababu mimi sijaibia mtu yoyote. Nyakwar Mgojwang' kopogore gi mano, aduoke sigana ma bende nwachako godo otieno ma kawuono kama ng'ato achiel owito ngimane ma ka jomoko 14.